Mokwongo adwa ni jopiny ong'e gima budget en. Budget en kwano ma sirkal tiyogo mondo oket chenro mag dongruok e piny. Kwan ni nyisowa pesa midhi yudi to gi kaka idhi ti kode. Budget ber nikech budget kelo gimiluongo ni prudent financial management. E chenro te mag sirkal gombo mondo otim gik moko machalo kaka duoko chien gimiluongo ni dhier kata poverty. Sirkal gombo mondo olos nafas mag tije miluongo ni job creation. Sirkal gombo mondo oduok gimiluongo ni public debt piny. Sirkal gombo mondo oduok gimiluongo ni foreign exchange, kaka iloko mwandu mar Kenya gi pinje moko oko. Magi te bedo achieved kata iyudo through gimiluongo ni fiscal policies and monetary policies. Budget makoro wadhieni ma ochopo kama migawo miluongo ni fiscal policy. Sirkal mar Kenya implement a policy miluongo ni fiscal consolidation. Fiscal consolidation tiende ni duoko piny budget e yo mar duoko e yore mag nweng'o. Tiende ni kaluwore gi gik manotimore higa mokadho, sirkal ne nigi dongruok mane gipango to gi kaka ne giyud pesano. To noyud ni kaka chenro ne nitiere yore mne dhi yudgo pesano ne dhi kelo gimiluongo ni osuru dhi malo. Koro ne nitiere ywagruok mang'eny, ne nitiere koko mang'eny manokel gi weche mag osuru mane dhi medi. Policy makoro ket sani, kisomo statement mane Mbadi ogolo, mane oting'o gimiluongo ni budget policy statement mane odhi cabinet, ne oem ogere budget e gimiluongo ni duoko chien nengo mag gik moko, iluongo ni fiscal consolidation. Koro e fiscal consolidation ni tiende ni sirkal ok nigi geno mar medo nengo bang' budget kosesom higani. Mano point madwaro ni jopiny owinji. Sirkal ok nigi geno mar medo nengo bang' kosesom budget higani. To gima sirkal gombo ni mondo tim, nikech wang'eyo maber ni osuru e yo miyudogo pesa, e yo ma sirkal yudogo pesa maduong' ahinya. Gima gimedo timo, gimedo implement gimiluongo ni efficient tax management. Koro instead mar medo nengo, to wan gi policies madhi medo manage tax more efficiently. Mane momiyo wan gi gimiluongo ni deficit, budget policy, budget cut, budget deficit, makoro wan gi ma sirkal koro wacho ni nyaka sani pogruok madhi wuok kuom revenue moyudi to gi budget owinjo duok piny to 4.5%. Pogruok no emiluongo ni deficit. Deficit ende rem mar yudo pesa mondo tim go budget kaka nochane. Koro nitiere gimiluongo ni budget to nitiere gimiluongo ni revenue. Pogruok mar revenue no gi budget no e deficit no. Koro sani sirkal wacho ni that must be capped at 4.5%. Gimomiyo mano bedo capped initially, that deficit ne bedo finance gi loans. Okay? Loans, public debt. Public debt ne gin debts mane iolo e Kenya ka to moko ni iolo oko. Miolo oko go Kenya onge go gi control. Gubedo influence gi several other factors ma medo bedo ni gi pek. To sama koro pesa osebedo matin, chudo bedo matek. Kelo ni mondo jopiny omed kwayo osuru mang'eny tema kelo ywak cha. Koro ywak ne Mbadi gini otamore ni wang'ni ok wadwa ywak ni. Emomiyo wadwoko chien gimiluongo ni public debt through reducing the fiscal deficit. Mano point number 2. Point number 3 en ni nitiere gimiluongo ni finance bill. Gigi te idhi tim through the finance bill. Koro finance bill ni o propose midhi som makoro ji dwa chako debate sani. O propose gik mang'eny mondo tim, mondo reduce
gimiluongo ni mondo achieve that 4.5 deficit. Achiel kuom gimo propose an efficient tax administration kaka asewacho through leveraging gi technology through laws mineno watango ne jopiny gi. Okay, income tax, VAT, the TPA, the Tax Procedures Act, exercise duty. Idhi lokgi mondo kama konyruok nitiere owuogi mondo japiny onwang'. Gima itemo tim at the end of the day en ni mondo pesa ma japiny dhi yudo, disposable income, kik cham gi gimiluongo ni tax mang'eny ahinya. Mano e aim mar government gi fiscal consolidation mantiere e budget dispatch, e cabinet dispatch manyowuok nyoro. Erokamano ahinya Eric Odera, ilero yo makare.